Basi kwara mogajwang anung'eya mapile ni Ozoom kapita chithondie kire nyuka de boma taro lware moko nyakwaro rudo jasula wendo kiwijire nyakwar jabonde antiere ka gi jangolo ma serious kabisa no angla artist a young boy kata young man from Karungu called Ous Jarah. Ous Jarah wantiere go ka maber kabisa kendo Ous abro penja achiel kende kata penja ariyo to abro kwayi ni mondo winjo ka uluongoru ni Jarah, Ous Jarah, Kia Junior Jarah, Uchieng Jarah, Umondi Jarah. To Rani awinjo ni Rani nego ji. Ang'o minyalo kona e wach Rani nikech wan wang'eyo, an kaka ng'eyo Ra. An ang'e ni iketo gweno moro gi chips, iketo kata ringi moro, yedho gachi moro iketo greater than, mane mang'e ni Ra ichamo Ra. Koro ok ang'eyo ni to ito Rani inyalo winje nade. Rani en gimoro ma kaka neno jodongo machon. Iwinjo ka wacho ga niya, samoro idhi iwuok ok idhi kumoro, iduogo dala. To baba ukoni ni omera, Rani biro kethi. Rani biro kethi. Samoro iwuok idhi e center moro, iwinjo ka iwacho ni wuod ng'ane tinde Jarah. To an gimomiyo aluongora ni Jarah, dawa monyolo babwa ne Jarah. Ne Jarah. Gimomiyo aluongora Kolwenda. Ne Jarah Kolwenda. Gimomiyo aluongora ni Jarah. Joma winje te ma iluongo Ous Jarah achaka rungu moda korore kacha e Kitali kichopo kacha ni tip tiyuda an misa gi Ozoom kapita. Yes. Wachana ne oganda go te kaka chalo. Basi mano Ous Jarah wuod Karungu orore Kitali. Ene mentiere kaka wuono kendo ni jo siepwa duto te man kumora mora social media ka dhiuru e YouTube channel, Facebook, Twitter, Instagram yao whatever en Ous Jarah wan ka gi MC Ozoom kapita. Otherwise we don't have much to say. Gima wanyalo timo wanyalo gonwero kamano kaka osiepwa ni watimuru kamano mondo wasupport Ous Jarah uru kamano.